primary. Capitation madhi e secondary, samoro nyalo yudo ni pok ji oyudo maber. Pesa ni inya yudo ni TSC jopuonj mawinjo bede ni ndiko. Kaka sani pod wan gi deficit mar over 100,000 teachers. To kata man osendike mag internship gi, mawinjo bede ni gi confirm ni mondo gibed permanent. Japuonj ok owinjo ndiki gimoro ni kia internship. Nikech en ng'ama osetiegore, mosedhi e teaching practice, mosebeda professional. Sasa mindiko japuonj, owinjo ndik japuonj on permanent and pensionable basis. Omiyo nyithindwa mwakao ni tuandiko wadwa chulo siling 15,000-20,000. Kata insan ka koro Nairobi ka, kidak kama koro wantiere ni. Maid kende ok nyal chulo siling 10,000. Gidwaro 15,000. Mano maid moko to koro ng'ama osethagore modhi e university moduogo motieko idwa chulo siling 20,000. Mano tiende ni emomiyo sani no ka nyithindo moko kata nyombo ok gidwa nyombo nikech idwa nyomo kaka nyiri kaka in kama odwa riti gang'o nodwari. Tiende ni ma emomiyo wakelo chan e thurwa ka. Ok wakawo education waketo mbele. To king'iyo koro education wa mag school, high school, sani koneno kaka strike ng'eny. Gi courses mag strike go nitiere. Samoro yudo kata ka ni en mana chiemo mokelo wachno. School ok nyal pidho nyithindo nikech samoro be pok giyudo pesa koa ka sirkal. Omiyo nyithindo neno ni kar thagore e school ka to gigom gidog dala. To samoro bende iyudo ka pressure mokelo weche go. To skundwa mag secondary gi sani kama wawuoyeni pesa mawinjo bede ni miyo gi tamni pok omigi te.